Uluor gi uonge kibaji moro amora ni ka sama jatend jatend Ah, jakom wategno onge. kendo wamor ni Nikech waseneno gino gino kata mana e sikul sama japuonj onge to obugo nyithindo Ah, ah. nigi wawni Kendo moro. obugo kanyo eko bugo ing'e ni koka odhi e kom ma koka bugo telo ma, ma Luo Nyanza. Kaso odhi sama ber nikech odhi sama koro Luo Nyanza be koro sirikal oyawore ne matin. Ineno, tang'e ni waziri mancho waketo kande gidhi tiyo ne jopiny mangima, of course. Nyaka giti ne jopiny mangima nikech mano e gimomiyo oketgi kanyo endo. Waziri ma gin go eko gin mag Kenya mangima. Lakini ing'e ni ka kidhi dala to wuonu chamo rech kata kobedo mana ni en wuoro ma wuor tipo ka chieng' nyalo ni tiek gi wijni, cham wich. Ineno, ma be chieng' chamo mana rech. Koro ka jogi gini kodwa machiegni kamaendi ma gin be gin e sirikal kamano, to miyo bedo mayot mondo mi ng'injo moko be lwar kama ji chieme ka. Nitiere. Koro ne ni wan gi waziris moa Nyanza kendo wan gi jakom mar piny mangima mar Afrika. Apenji sani kata sani endi ing'e ni ker ma president marwa ma Ruto dhi limo pinjewa mag Nyanza ndalo Ndalo 4. 4. Ndalo 4 ma entiere no endo do ing'e ni ohala otimo ataro. Ohala ma Migori Gin welo dhi mbele. mobiro. Minewa ma uso mahero kabisa dala ma Migori, mauso nyanya, kitungu, oduma e kor ndara. Jogo eko te dhi bedo ni yuto gi dhi bedo maber matin. Koro wuore ka chieng' moja kom opore ni kaendi ni maybe higa ka higa opore ni gi president moro biro lime Nyanza kucho. Nikech mago koro joma gitiyogo kendo gin joma okonyo mondo mi otim agenda margi. Iparo ni kopo ni Kagame chieng' mopore kata mana dalawa ma Migori kacha chande, kata chieng' moro ni Suluhu opore dalawa ma Homa Bay, kata kopo ni chieng' moro idhi Ramonde dala mar Ugenya ni president ma Ghana opore kuno. Ing'e ni ohala nya bedo maber kabisa. To ok en kuondego kende, en piny Kenya duto. But emomiyo anyisi niya, kaka osedhi kuno no endo, koro en ruoth maduong' ma pinywa koni endi pod en e jatendwa kaka oganda kendo kaka onagi. Ka koro watieko, jatend piny Kenya nitiere joma